Agoni erokamano Nyasaye maduong' momiyo wachako warado ka gokinyi sani mondo wawuo e wachni mondiki. In janeno mar Lolwe kendo jahera mar Injili. Adwa ni wadhi kodi e muma mondiki mar Johana 16 matindo chak achaka e 33 to moloyo wachaki 32. To winjuru, ndalo biro kendo osechopo ma nokewe mi ng'ato ka ng'ato nodhi e dalane wuon mi uweya kenda. To chutho ok an kenda nikech Wuora ni koda. Asenyisou wechegi duto mondo kubedo kuoma to uyud kwe. Unune malit e piny, to beduru modhil, nimar a an aseloyo piny. Aseloyo piny. Beduru modhil nikech aseloyo piny. Adwa nawuoye kanyo malong'o mondo iwinji e thuolo ma Nyasaye ochiwo gokinyini. Johana mane japuonjre Yesu ma Muma wacho ni Yesu nohero gi hera mathoth machal ka gima ne yombo jopuonjre moko. Johana wuoyo kayalo konwoyo weche mane Yesu wacho. To Yesu wacho ni en emochiwo kwe. Kendo owacho ni lwenje mang'eny biro goyo joma ni kode to kwabedo kuome to odhi kelo kwe. Wacho ni wanane malit e piny to wabed modhil nimar oselocho. Wanane malit e piny to wabed modhil nikech Nyasachwano oselocho. Adwa nawach ni gik mang'eny ji neno ka gima kelo nigi kwe. Adiera piny mwadake mwalo ma Nyasaye noketowa. Kipenjo ng'ato ka ng'ato biro wacho ni gima kelo ne kwe. To abe asetimo nonro malong'o ka ng'ama odak e piny kodgi mayudo ka gik ma gikawo ni kelo kwe mana kuom ndalo matin to kwe orumo aruma onge. Asepenjo joma madho kuong' madongo mamoko chalo rochere King'iye to chalo pi maliw. Beche ni malo. Chupa matin 18,000. Yawuoyi pak mitokni e dho bar. Kadonjo kendo luongo ang'wen. Gimadho gosiepe ka gibulo ring'o. Adiera king'iyogi tineno ka gimor. Ginyalo nyiero ka gigore pichni. King'iyo tineno ka gima kwe moro nitie kuomgi matin. To kidwa ng'e ni gino onge kwe, ka gidok e utegi, joma mondgi oweyo ema ng'eny. Mon ma chwogi oriembo ema ng'eny. Pesa mane oyud e loan omadho te ma kata gima otergo nyathi sikul onge. Lweny ochakore. Omera baku mane gimethe to ne gimetho ka ginyono piny ma gigo high five. Eh? Giparo kinde mane gisomo kama gimetheno onge dholuo kata Kiswahili, kisungu lilo. Tapenji, donge ineno ka kwe to onge? Kata imadho mar jwala mibiyo mipakrigo ni in nyakwar jamoko, ni un jomwandu. Ee, ka kong'o oserumo e wang'i, donge ineno kotami e luok? Kwe onge. Ha to kidwa ng'eyo, eke law, kong'o to ni madho 3,000, to ere nanga mirwako? Apenji, donge iwuotho ga kala mogo gi musumal? Wuoro to iwuoronwa. Ang'o motimo surani? Donge ineno kogware ni gori piny ma kiti ogwaro wang'i? Eh? Kwere chwo mang'eny go monde gi elie go e ot ka dhako timo kosa kar mondo gibed piny gilosi to dichwo goyo dhako ka wacho ni biro kelo kwe goch ok okelo kwe ero dhako odong' gi bam odong' gi wang' achiel ere kwe koko lilo otieno kiduogo ikuombo ka sibuor mowuok mara ji ong'eyi e gweng' kata nyithindo tugo kodi ka doli nikech kong'o rami ere kwe miyude gino apako yesu pako simba mar dhood juda en ema biro luonge kwe luonge ni ruodh kwe ruodh salem jomoko ohero lweny koparo ni lweny miye kwe en kitugo kode to owacho ni mane chiemba obano bad nanga en gi wang' ma kogolo to joma dwa gore kode ringa ringa oneno ni lwenyno ema kelone kwe apenji jalweny donge ineno kidong' rafuok nikech lweny migoyo apenji jalweny donge ineno ka badi otur nikia ni somo adhong' adhong' okelo tuo mar kor donge ineno ka kopi rami e kinde ma koth biro ere kwe dhaw miherono osemigo ng'ato motho rembe ywakni kata nomaki oteri e jela miseduogo ionge kwe otieno mangima ileko joma ninego manigoyo ngum mamoko tho moko ran moko dong' gi songa ibende ngima ni onge yo ka bugu goro ikwamo kwe onge simba ma dhood Juda kende ema nigi kwe apenji in jakuo makwelo gir ng'ato ok ine imayo ji e ndara igo ngeta ji ong'e ji ywakni sama iseyudo pesa oteri e mira gi kong'o ere gimokonyo eh? Iluongo kong'o ni gimichamo nomera miya gimoro acham kong'o en pi imodhe ka pi to nikech gino nang'o obwongo iwacho niya miya cham ato kisechame gi pesa mane ikwalo idong' ineno kwalo to kwala kwala yowuoyi wang' gi tael oko ka tael kod petrol ibe iseneno kaka igoyo gi gi kite giywak to ng'ama nyalo resogi kanyo onge winji gir jachien ok kel kwe adi mosebolo bunde mowacho ni ne wakwalo to Nyasaye Jehova mar warruok mar nditi owuoyo kodgi ma yowuoyo dwoko bunde giwacho ni Yesu kende enie rabi jogo oseresore kuonge kwe manie iye tuong'o dog ni simba ma dhood Juda nyocha in gi dhako achiel ineno ka ok oromi imedo mar ariyo ni dipo kiyudo kwe ni dhako maduong' ochandi gi lelo tagi gi lep eh? Mar ariyo mikendo kopenji nomera imedo dhako nang'o tiwacho namedo mondo abed gi kwe onge kore karach To donge ineno ka mar ariyoni odonjo e dala gi wang' tar, okia kata nyithinde, okia kata kwerene, okia kata wuon-gi. Dhako mar ariyo ok kel kwe, kwe ni kuom Yesu ja Nazareth. Duong' odog ni simba mar dhood Juda. Duong' odog ni nyakwar Jesse. Duong' odog ni thuon mar polo. Hey! Kwe ok yud kanyo osiepna. Jomoko osedhi ka juoke. Mon matindo mahero tamo kaka chuore ere onge. Osedhi ir ajuoke momiyogi yien mondo kwe obedie. Yien majuogo miyi kore komedo swak ekigoyi kabul ionge kwe to ere wa ere gima diwachi ni yadhno osemiyi ere simba ma dhood Juda kende en kende ma en gi yath ka ng'ato oyude en ma en gi kwe kata odi obam Yesu nyalo rieye. Ng'ama oyudo Yesu, ng'atno nigi resruok. Ng'ama oyudo Yesu, ng'ato nigi adiera, odak maber, odak gi kwe, odak ka onge gima thage, kata onindo kech, ji ema neno nonindo, to en to ok one pek, kata owuotho duk, to en kod Yesu. Kwe opong'o chunye. Iwinjo dhako dwaro kwe ma chuori goyi, ionge kwe. Ipenjo niya, abiro timo ang'o jolweny? Adong' buga, minena gi wuonena madaringa dok irgi osetho, adong' kenda, adong' nyathi kich to chuora sanda osiko goya pile adwa ringo adhi apango ot Kisumo, Homa Bay, Nairobi, Mombasa, achak loko ohala. Mano to ok rach. Tineno ka dhi miyi kwe. Kumidhiye Mombasa no, bi ing'e ni donjo yot. To wuok osetamo nyi jowegi machal kodi. Donge idhi yudi. Ka ot ipango 10 by 10 to jaduruma ni kanyo eh? Jagiriama be donjo sa aboro, jaluo be donjo odhiambo, en ema ochulo ot, jagiriama chiwo lany. Apenji, donge ineno ka dichwo to niweyo miwacho ni dhi dak singu to madonjogo to mage? Ere kwe ma in go? Mama ere kwe? Iluso nying, nyingi olal. Eh? Uwacho, ang'eyo singu ok rach, to nitie mon mang'eny ma ponde tok singu. Singu tiende ni weyo kichak kendi kendo. Idak kendi to idong' ineno jamidigo moa odhiambo no to wanang'o eh? Chuo padi e ndara moko koni duokna pesa na e chiro ka uromo donge ineno ionge kwe winji gik minene timogo ndalo gi chuok onyalo gik kodi e tho onyalo gik iran nyalo gik kodi e koso nying to Yesu ja Nazareth teko mar jomoyie nyalo mar warruok wuod Nyasaye yie enie kwe luongo ni wuod Salem luongo ni ruodh kwe omwami ruodh ngima injili mar jomoyie teko mar jomowar en ka dhako yude to kwe donjo sano kata ka dichwo yude kwe donjo sano obiro wuotho ka en gi thuon obiro wuotho ka en gi nyalo obiro wuotho ka en gi teko ok obi luor otieno kata odiechieng' nikech en kod kwe. Duong' odog ni simba. Duong' odog ni thuon mar polo. Ere ng'ama dwaro kwe? Kwe ok yudie pesa. Wuoyi nigi pesa oko ka. Mon nigi pesa oko ka. To kwe onge. Otieno ok onindi. Nyaka piny ru nindo tamore. Pesa to nitie. To onge kwe. Onge. Onge. Onge osiepna. Gik mitimogo onge makelo kwe. Osetamore. To Yesu sibuor mar dhood Juda, nyakwar Obed, nyakwar Daudi, koth Solomon, osiep Lazaro ja Bethania, osiep Johana Kasebedi, jatelo mochung' e lweny, ruodh Beta, ruodh ong'weng'o, ruodh gode madongo, ruodh nambe, ruodh yembe manie kor lwasi, Nyasaye, Nyasach thim, Nyasach ono, Nyasach nyalo, Nyasach warruok, Nyasaye man gi mbi, man gi huma, ma bade otimo nyinyo. Nyasach musalaba, Nyasach Kalvari, Nyasach Golgotha, Nyasach hera. Hey, en kende ema en gi kwe. Dhako moyude ting'o bade katimo neno. Nyasaye ni okonya. Chuora noseriemba ka onge nyathi mofundo. Sama nayudo Yesu, nyathi nayudo achake ni Manuel. Nyasaye kodwa. Dhakono kama owuothe en gi kwe. Anyuola nosegolo nyinge oko ni ok en chi dalano nikech onge nyathi. Tajabu wang'i ogo tholo nochime tir konene we ywak. Sibuor ma dhood Juda ma nyakwar Jesse oselocho. Ndike Muma masomo Yesu no oseloyo piny, oseng'wano obed yembe mag lweny mag dhaw momiyo udi onge kwe. Osemako obed yembe mag ohala magore piny, chako gi pesa to pesa rumo te ka ok iyudo ohala. Osemako obedi pesa motamo nyathi dhi sikul, chiende mag fuwo, chiende mag dhier mochimi tir momiyo onge pesa. Yesu osemako, Yesu osemako osiepna. Duong' odog ni simba ma dhood Juda. Oselocho, oselocho. Owacho ni kata waneno malit, we wabed modhil. Kata lwenje biro, jolweny wabed modhil, wabed modhil. Nikech ang'o? Komanda mar lweny osetelo, oselocho, oseduogo gagoro. Komanda mar lweny chieng' cha Kalvari, jochiende ne paro ni en aena dhano, nojuol matek ma piny kod polo oyiengni ma kite obarore. Ne giyie ni kara jalni en Nyasaye. Jalni en Nyasaye. Onge ng'ama dwa pim gi Yesu jolweny. Ruodhi osebiro, ruodhi osedhi. Jodolo osebiro, jodolo osedhi. Jonabi osebiro, jonabi osedhi. Ee, ruodhi mag piny osebiro ma ji olamogi ka Farao gini. Ji olamogi ka joruodhi mag Babulon. Ji olamogi ka ruodhi mag Turo. Ji olang'ogi kamiyogi duong'. Kargi oselal. E piny Luo ne wan gi jobilo madongo ma nyinggi odong' e histori. Ekegi kargi oselal. Joma ne ogeno kuomgi oyudo ni onge. To Yesu thuon pok olal. Achiel nyoro kawuono nyaka chieng'. Yesu no ema chiwo kwe mar chuny. Joma oyudo Yesu, osiepna wuotho ka nigi kwe, o en gi kwe, kata gik moko yumba yumba, to en gi kwe, kata nyuola chalo ka gima bage, to en gi kwe, kata ochamo kuon kod omena, en gi kwe, kata ochamo kuon gi sikuma gapoth to ware Yesu nie iye jalno nigi kwe en gi kwe jalno nigi ruodh Salem en gi kwe kata ji odage nikech adiera mane oyudo ok obadhe en gi kwe Nikech ang'o? Ode kama odake, Nyasaye omako. Nyithinde puonjo. Ode kama odake, Nyasaye omako. Chuore tiyo. Ode kama odake, Nyasaye omake. Ee, jalno nigi kwe osiepna. Jalno nigi kwe. Ondikie Muma ni kwe ma Yesu kelo piny ok nyal chiwo. Piny machiwo kwe onge gimomiyo nyalo bedo gi gik mabeyo kikia ni ndalo gi chuok bang'e ka giseti koro kiparo ni kwe onge osiepna jomoko ne nigi pesa ne gitiyo kuonde madongo kata ka nidhi ofisegi nyaka itim booking icheki be ninyalo chweyo ka ok idonjo utegi to koro onge ne gin joma ni malo Owacho ni kidwa dhi ire to nyaka ikwong inon. Osiko openjo ji ibi ing'e ni an ng'a. Ee, ji to ni penjo to tinde in kanye? Ere i? Donge iduoge chang'a ma e kor gweng' gi buse mimadho gi jodongo mamoko ok odhi sikul eming'wanorie ine nie kiriambo ndiga mar komborela ma wiye otur ere i kuonde liete ema tindi yeng'e mage miyudi nyaka iki donge ineno ogongo gwari gigo onge kwe kwe en yesu kwe en yesu jayalo ng'eyo yalo eh? nyalo yalo ma pap gow ma ji lam miwuorori mikaw kar nyasaye onge kwe joyalogo lwenj osegoyo onge kwe kwe dwar yesu ipuonj wach ka in gi yesu iyal ka in gi yesu ikor wach ka in gi yesu ipuonj wach ka in gi yesu ibed jakwath mani gi Yesu mane ma wuoye biro bedo gi kwe biro bedo gi kwe we alamie gi jomoko ma kwe otamo nindo otamogi giwuotho giwuoyo kendgi samoro mitoka goni on ekiwinjo piny olali idong' sikwat idong' kamkudhu ionge mbele wala nyuma dwa lamo ni sani nyasachwa mondo mi kwe riaria badi kichimo timbe tir adwa nalam ni yesu nyasaye duong' odog ni simba okinyi ni iwuoye kwe michiwo joma nimiyo kwe nonindo kaparo wow owad nyamin lazaro mane onge kwe nodak gi jochiende abiriyo nigolo kuome manodong' gi kwe mama mang'iyano kijanano jaduong'no maonge kwe jehova mule donji e ngimane mondo obed gi kwe ma piny ok nyal miye ma kong'o ok nyal miye jago ok nyal miye Ndawa ok nyal miye, osiepe ok nyal miye, anyuola ok nyal miye, kare mar tich ok nyal miye. Miye Nyasaye, miye Ruodha. Kawuono nindi, kawuono bed gi kwe. Nyasaye maduong', alami Ruodha, parna Gideon Ogembo ma nyakwar Atieno, iparna Paul Ouma ma wuod Ogembo ma nyakwar Atieno kani Kibira, parna nyakwar Aroto, parna Sila kani Kupa, parna Odindo ma wuod Seme Bishop, iparna jatich Nyasaye Amos ma wuod Odera kani piny Mutinda, iparna Collins Odero, parna Nyasembo dhako mathuon mochung' gi Injili. Nyasaye parna Dominic alamo i Nyasaye parna minwa Helido Wino kanie liel kuma owadgi menuro tiang'a othoe ipare nyako kiseno Nyasaye iparna chiega Marceline Marceline Maroche kanie dala Rambugu kanyo ah, parna the finished work at Calvary ji te manie iye Nyasaye timne ng'wono, tim ni Jokristo ng'wono. Alami kan kod yie, Jehova nisetimo e nying Yesu Kristo Ruodhwa. Amen. Ka ng'ato dwaro ng'eyo kuma kanisa nitie, nyinga gin Samuel Maruchugola kata Bishop Samuel Maruchugola. Aja sembo Kanyakala, lor Rambugu, penj kotieno toyo, ibiro yudo donjo e dala kanyo. To mano e dalana. Nairobi kae mayale Kibira, kamoro no Olympic. Mae namba ma kigoyo to akawi kata anyalo wuoyo kodi mondo alamni e simu 07 400 87 57 5 anwoyo 07 400 87 57 5 Nyasaye mondo ogwedhi. Shalom, shalom, shalom.